Koramga jonga tamalo prauchiel mar oganda thoro bedo gi tuo madang'ni mar paro tok dhi rutaya. Gino mikelo kod koso bedo gi ng'eyo e yor kungo mar omenda motel ne dhi rutaya. Magi yangore research kata seche mane tiegruok mano obagi kod bengi mar Lazim Group ne timore mano mageto puonjo oganda moloyo to mawuok e alwora mar Nonro chenro mar tiyo kod omenda moting'o kungo kod nyiewo gigo mochuno kende. Chenro no yewayo riwruoge mopogore opogore kaka mago mag mine e kind mamoko. We have been able to go through very informative material. We've been able to look at the tools that they need, and we hope that this is the beginning of something that will encourage people to think very critically about how to just get deliberate in their financial planning. And we are also seeking that this will be the first of many such engagements. As we look to spread our footprint within this particular region, we see that the coverage is, there's much that could be done. While also with financial literacy, financial inclusion for women, mon mantiere e gweng kata mantiere e yore gi mag tich e migapni mopogore. Ere kaka wanya miyo gi financial security. Tere kaka wanya puonjo gi kendo be e wi financial inclusion in terms of savings, in terms of loaning, in terms of budgeting. Nikech kapok wachako wacho ni migape ochung'. Tere jo motelo ne migape gi. Ere kaka gimbe girango yore mag keno gi, yore gi mag go kwano gi gik monego be ni timore programs gi to kato bere kaka be girito jok matiyo kod gi. Retirement is a big debate and debate maduong' sana nikech iyudo ni nyithindwa be ai school konego be nochako pango retirement ne 20 years to 25 to 30 ngato chopo 30 years kata kapok obedo employed poko yudo kata the first 10,000 mare. Koro is a big debate mewang'iyo ni nyithindo ere kaka tong'wa package nyithindo gi.